Migori koni idhi chung' gavana. Ing'e nanyisi niya, wach mar telo ok en about the position, en about performance, to en about service. Iwinja? Koro kapok iwacho ni achung' gavana, kik ichaknwa niya ni ng'ama kama kama endi ofail. To kofail, mana kaka nwachako wach, ma, wach ma national, ni iwacho ni ng'ane ne Trevor ofail, adwa gole. Mano ok siasa. Siasa en niya, Trevor ofail, to fail e yo mane, to ang'o manyalo timo kuma ofele no. Iwinja maber? Tich mane manyalo timo manyalo miyo piny ni endi odongre. Koro kapok amanyo position, gima kuongo nyisi en niya, adieri mantie, wasetemo matek e Migori County mondo mi wachung sirikal mantiere e Migori County. Lakini telo masani nitie Migori County mar Gavana Ochilo to ok osebedo katimo maber. Mano e adieri mantie. Ok an mawache, jopiny te wacho. Wach mar yath onge osuptal, to yath, pesa mar yath to aoro pile e Nairobi ka, kendo KEMSA iyudo ka samoro ema nigi pay, gi pending bills mang'eny sawa sawa, to pesa to waoro. Samoro iyudo ka nitiere chemist shops moko moyaw ma yath ikawo kata e osuptal tidhi use chemistry. Koro kosedhi opimi ni in gi tuo machalo kama, tinyisi ni, ni tuo no endo inyalo thiedhe, lakini yadhno to onge osuptal ni endi, dhi e chemist shop cha. Iwinja? Koro kaka jatelo ma, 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 midhi bedo governor, nyaka inyise niya, idhi dili gi cartel gi nang'o? That complexity. Tidhi keto asset register mag osuptal gi yath nang'o e ang'owa, e osuptendewa. Yorewa ok beyo. Contractors ywak. Pesa ok wuoth e county. Iwinja? Pi, sani pi Migori County theko sawa sawa, to achiel kuom gimomiyo gimomiyo pi theko, theko Migori County, wan gi gima iluongo ni Miwasco, ma kizungu luongo ni WSP, Water Service Provider, monego bed ni go pi mawuok kamoro Oyani, River Oyani ma supply Migori mangima, nikech pump olos kanyo maber sawa sawa. Tiyudo ka e iye kanyo endo non revenue water dhi atamalo 60, 60% pesa mi pi migolo to iuse to pesa ne ok duogi. Manyiso ni nitie ng'ato mobedo kamoro machoko pesano kendo kawo pesa jopiny e pigno endo, koro pi ok chop ne ji, to pi be koro samoro pipes moko monego bed ni igogo pi e ute mopogore opogore kata e gwenge mopogore opogore mondo ochop ne ji, idhi ng'iew pipe ma koket matin ni e to osebust. Waluonge ni physical losses. Gik mang'eny matimore e county kanyo endo ma ok beyo. Ma gi sani anyalo nyisi for a fact niya, wadwa ni wang'e ane wago mbaka mar gavana ma Migori maber, to ok ochuno ni nyaka obed mana Eddie Muok. Onyalo kata bedo ng'at machielo, to wabede gi ng'atno endo manjang' njang' manyalo ng'eyo kaka inyalo riemb county ma deliver ne jopiny. Koro an gi sani pod a focus e timo tija mar tieko kelo ne jo Migori pesa gi, to an gi interest kaka ja Migori County to making sure niya kombe mag county ma Migori gin kombe go eko manya tiyo ne jopiny. Nyaka obed gi senator manya manyo pesa Nairobi ka, to gi gavana manya tiyo piny kuyo chonde. Ka ok an machung' mbele kanyo, to anyalo kata support ng'at machielo ma miyowa vision maber. To gi sani, mana kaka national ka a, joma miyo alternative voices luongo mana makosa, pok omiyowa gima gidhi timo. Joma piny kuyo chonde ma wan go Migori be, gisiemo mana ji mana makosa ma ji otimo, makosa ma ji otimo, to pok ginyisowa gima ginyalo timo. Gima ginyalo Koro timo mondo gilosi. ka gidhi mbele kama, to an ang'eyo aseomo pesa gi eki, kendo ang'eyo kuma gap nitie gi gik monego bed ni itimo. Anyalo po apoya ka adonjo adonja kanyo endo, ma adhi atero Migori e wath machielo manyalo miyo jotuom pi maler, omodh pi maler, ocham chiemo maber, obed gi kothe maber e puothe. Erokamano mheshimiwa. Sama omayo wawang'o, mano mheshimiwa Eddie Oketch, senator ma Migori gi deputy minority whip kata jaleg kweth manok e senate. Wagondo